Piny onoru kawuono niri ka dhano pako puoyo siro kendo dhano bedo koda kagi il mapek ahinya molo chutho johera gi kumag ODM kagiwacho ni machungwa sani iri koro ni to fresh kata ngima kendo golo mana pi matindo tindo to nikech ang'ono ne giloyo Bonchari by election nero mano timo odiochieng' nero manyoro maduoko mare nosiwuok ka jatelo nero mano dhi kod ODM Oimeke Robert Pavel noyudo kanyero kura maromo gana aboro to kod wiye ka jalnero malo bang'e machiegni jalnero ma ja Jubilee Party manilo kura gana biro kod wiye ka jalnero ma ja UDA noyudo kanyero kura gana 6 to kod wiye live chendo mari mar kuku mar wach wechege kumag wajia ba impeachment mar governor kachiel kod gi ruling mar judges abichande kawuono ne watiere kod jaknatero mar Oganda jalma wache maonge luoro migosi Chris Owala inade bwana kamano asante sana piny dinade jedo piny wanene yes corona mabago ahinya Kisumu sani eni the leading county I hope no kunyalore mpako di malo koda tamalo 300% modi godo malo kenyere range ido neni motelo Kenya mangima and gima liche no wadhi bedo bura ma rais biro kata kachiel kodi ngini wele beng'eng koro nyalo medre kendo kwa chako wachi miri jaduong bende ng'ato nyalo wacho ni Kisumu County kaluwore koda ka gi COVID masani koro dhi malo to kod ji abich mane yude kande ma wacho ni wuok ma chwich mar jowaindi ma wacho ni okelo COVID ma Indian variant chande bende wadak ka jok ma COVID thoth kargi ojono kiran ka jodak wadak en gima machon ma kata kirango chichni gi wachi logo jino soweyo wach pimo temperature gi matini mapotimo gi koro en gimoro ma Nyasaye mwalamo nikech yudo ka ji wigno so wil liete podi chieme kawaida jo kata podi kelo social distance ai onge dhano dhi arita gotieno to sirkal wacho to ko enforce in sirkal okonego threaten ng'ato to okielo wacho kama kinyatim yes roben sami wacho gimoro to nyaki ket gine tem awinji yaka jo piny bro bedo luo chikro to kiwacho to kitime to kinyo kitime koro wacho no oyo kare jogi be wacho ga wacho koro sirkal nyaka live with example ma gin jowuoyo tetera penjo machielo bigosi Chris iparo ni bende county society moromo etweyo piny kopogore koda gima bija piny masa moro mbeko tol kamoro bino setio moromo adieri kuonde ma ke county okwa timo moromo kichanro kata sani kido kata sani ka jituo tido no oxygen pod tin ido ka ICU beds pod tin isolation centers go mantie bato ngiongi namba gik ma dware kata nurses mantie kanyo pod namba protective gears gi sirkal poko invest iyo mono benigi invest koro chutho sirkal podi oko keto mikakati moro ma giket mondo konyo jopiny gore corona to jopiny bende ing'ena corona ta oketho ngima ji wachiemo wacho dong kaka jodak ko ido japiny be koro wacho na afadhali athoka dhi manyo than toyot koro ntie sirkal ne kinde gi sirkal ado bido makakati moro kata kono suru to idwoko chien kech kata ka ng'ato go hotel to chulo 70,000 per year to idwoko hotel yor chon sirkal ado bido gi chenro moro sirkal dio ka lodge ma piny ka gi ne ka chulo 70,000 wachulo 30,000 so that be survive kikiriam yitich tabende wayud mati dano konyo koni around sign no like bende piny wacho konyo ja piny mondo mi dano konyre koni nikech piny obedo matek mokalo wacho ni Haron gima timore sani ja piny koro wacho afadhali atho seche madhi man chiemo moloyo na beti kar kairi to tho bro biro kairi nikech sirkal osenya ja piny bende koro chopo kamoro ma piny odhire godo nyaka e korot ilose ja piny mosehinyore ja piny ma Bonchari mor ODM mor wacho ni kawuono machunga kawuono ngima matono mna pi matino tindo awu ODM mor binyalo bi ODM congratulations moko agon gero ero yombo Bonchari aparo no gitemo kendo gitiyo matek aparo no gimokonyo gi change strategy ing'en gima nigi ga kor chan ni go kor to nyoro kan kido gi benyogi ywak sistema ko nyoki ng'en gi diyo nyogi ywak no sirkal lokrangi
matiangi lokre ningi. Yes. Aneno kuduro ngeno ndiko, jodiemo ndiko, ji nyono ywak jodo mbui, miligiri, ji ywak. Chalno handshake ni dhi barre kisi. Yes. To ero lokre uja ODM okaw kom. Yes. To kom iparo ngama nothono ne koro ken ka ODM ahinya. En party Nendo korka sirkal. Nen koka UDA kon. Matin. Yes. Tido nyoro UDA gotemo. Mama jawad bana manone nyocha. Yena monde adana di mose wachi ni ada bire wachi mar UDA to ng'iyo gi difference kada mana pogruok mar 2000 kende kada koro mar 2000 mano misango to kapok abire mano ero be neno ODM makoro sefwenyo ne japiny nyaka dilos godo mos japiny ok dirne wachi ni mairi kuma nyaka lokoso ODM wiyo so ma en mana rajisa jogi wiyo gi jogi chal le moro ma jiri ma koso chupo katu kendo wiyo wil gano gicho timore ne chien koro iwedo ka ji dhi mbele to gidoka che stamping kichi wi giwil no piny sani olokre. Yes. Koro na paro ka gi lan kisin gi use lessons gi kata ka election maybe 2022 maka gi chun jawod bura kata ngata mi yiero koka jopiny ok dware ng'ama jopiny dware cha ema gimi certificate to gibodo ka gibedo kombe mang'eny zaidi to ka gidhok kor nupo gigo korgi wacha goko to ang'ni ko gitanga ujon to kata kombe nus magin go kaka gibedo mana the reality kino kancha jo celebrate wach mar ruling kaka ne jo diem ne rango ne project mar ODM tinyalo rango kanji jo celebrate. Iparo ni kapuro ni handshake ni tiyo makare kendo gimoro amora onge tabu. Ang'ano miyo Jubilee bende chungo ng'atgi. Dayo Jubilee wacho ni wasiro ODM kado ODM wacho ni wasiro Jubilee. Ing'eyo no jidwaro identity. Jidhi kura ma 2022. To kisibe ngi dynamics men. Iyudo ka jogi nyong gin candidate ngatado candidate ne. Jadek maro dhi chung governor. Iyudo ka deputy governor cha en ng'ato manyako keto mondo test mar 2020. Yes. Ongeri be dwaga governor kanyo mondo koro ng'ato biro ng'ate matiengi be nyalo keto power ne na me kisine da stamp authority ni ngeni ma gwenga bwana. Yes. Koro en lweny mar 2022 ma ng'ato candidate mar dwaro governor 2022 ng'ato nyalo ng'ate. Kisii osebedo ka en ng'at mok nyalo wacho ni nitiere e gundi mar midhi manyo godo ginene manyo godo kura mbele sano nyalo wacho ni Kisii koro ODM stronghold koso pole ni Kisii ma pile ng'eyo chunye tek chande pod ok nyal predict. Yes. Kisii nitie gin ga agenda gi ahiga ka higa gin gima gidwaro girango yelo mi MP yelo mi governor depending on candidate mochung. Koro gina paro ni gisechopo level mapok wachope. Yes. Magi nyalo chagwa na Harun en ng'atwa kata ka party kudware to adhi miye kura. Ona dhi miye kura. To ng'ama ber. To kirango nen ng'ane Chris ni to en to party dware to wato kodhi konyo. Koro wakwa dhi miye. Koro yudo gipogo governor, gipogo MP, gipogo MCS. Koro gimiyo ng'ata according to strength ne. Kagimiya according to party. Yes. Jadung John Harun yudo ka kwachago kura dhano not party. Party is okay, but party no kan nyako bet no winjo ywak dhano. Koro gima dhano dwaro cha imuchungo to ibiro gone. Ichiwo poch gipak ni Kisii ni gisedhi mbele moloyowa. To UDA no campaign moro manyiso ni wan wadich kod ngima ni kaka japiny, wadich gikelo pesa piny kare kaeri, wadich gima kizungulo ni bottom up system mar chiero chui marwa dak ne gimiyo gi kura ma gibed na machiel jedong. Kirango ka kura ma Kisii gore edo ka pogro tin kido joma Jubilee pod nitie jo nyono kondaria ti joma ni Jubilee pod no UDA ti joma ni Jubilee full Director maranyise ntingu ni malo matin jedong. Ti joma ni UDA. Yes. To ti joma nitie i Jubilee. Yes. Koro yudo no ODM en obiro on kende. Koro joka chel no pogo kuchgi. Yes. Maber nyogi chung ng'ata chiel. Yes. To pod ade gi chando jogi. Manyiso ni mbi mar ODM de pod olwes koda gima iri. Walose party mar UDA matin mar migosi William Ruto michuda godo pok wacho ni mano malakini chude godo. Kineno ka namba 1 kata party mar ODM oyombo gi kura madwa dhi 2000 kende. Juja bende gidhi maber. Ineno nade? Ingen
gini go MPs then gini go pesa kura en pesa Yes. kura mineno ni John ka pesa tin go to tek mudiyom sani it's really by election pesa control a lot koro kaido ka mama cha nen yaw mama barama ni tido Kenya ka kinde itendo ga bedo sympathy vote mar familia manga manindo koro no bedo rewarded koro kineno kanyoro go chopo wote mo ando fa uchelo kyoti ndo kichopo kacha to majali fa boro to en mama to ngama be ko bedo siasa kwil opore de be opore gi nyomo so bedo siasa higin mang'eny en ngamo so And family mo so bodo kai. family mo so bedo siasa en as individual Yes. ngeo that constituency koro nyen ga advantage actually an nyapa nen nyalo yombo but ODM be nyalo yudo frame up opogre bagi dir jopiny bagi wuoyo jopiny bagi camp there emenyo gi candidate Ipani mae rien gima ne ODM noweyo jaod Mheshimiwa manosenindo nikech nosedho korka Jubilee kwa chande koso korka UDA nikech thothne ODM jadhiga ni kakanyo ne jaod ng'ato to kata to manyo wadgi moro kata jaod gi moro. Is it ne case mar loyalty test ne ODM bende? An party te Yes. ng'en ido ka ng'amanyo mama chapar no bende jogo chopo ne tapani nyogo odhi kamoro depending on kama yuto nyolache ing'eni rango nwa dhi mi ma dhi ti campaign ko ting'eno ODM as a party nyo nyalo bedo onge pesa manyo nyalo mien ergo koro jokocha pan nyo mien gimoro Yes. obed attractive ne nyo ringo dhi kayuda koro chope koro kala pano mien gimoro marufuko to campaign bogono. Waneno ka mae en achiel kuom yiero gi kumo biro ka wadong gi gimoro higa achiel gi dweche moko ariyo kane kata dek to dhi yiero machielo. Bedo kelo gimoro e katiba maro ma 2010 mane wakalo chano nego beni ikole matin to nikech nyawachi ni mae en ketho pesa mar japiny higa achiel kendo nyalo chak dog yiero kendo. All that thought live chendo mari mar kuku mar wach migosi Chris Oala wago back weche gi mag Bonchari by election kachielo koda kagi weche gi kibende mar kabilo ne wajia impeachment mabende wadane mondo mabiyo wangi weche gi kachielo kod moko mathoth mokala molo chutho wakini ni majaji sabich ma timo ruling margi to inade kachielo kod COVID-19 kod chiko mabende waselosi thuolo manokalo chen nyinga en harno tino kikimul remote mari nikech banye machuka kendo do witelo mar ariyo mar chendo ni eri. Live chendo mari mar kuku mar wacho weche makaone riwan kod migosi Chris Owala en achiel kuom jogi kuma nowacho ni Haron ka ing'iyo katiba mar 2010 to kod masani ni eri moro chal ni ne dwa ber moingo mar BBI ni eri mane biro kata kamano nowacho ni kapone dwaro mar japiny to giyie mondo mi negiwe mondo mi odhi entiere kar kaeri mar wacho paro maonge pengo kata achiel molo chutho ok en jasiasa to bende ok en ng'at ne rocho no chunge lo japiny mondo winji to perspective mar japiny to chal nade e wach ni ri mar doho machano ng'ade kod judges maro mabich thuolo manokalo chien paro mari court ruling dedo court of judge bench court owuoyo yes iwacho ni court kata ko meka idiotic ruling nyaka yiego kich kok idwa yiego tidhi kang machalo gik moko yes ma kok idwa yiego ti appeal court process no everybody oyien dhi court owuoyo kech Haron ka onge luwo chik to wanya dok 207 kechibungen after all anyalo biro tongi anyalo biro timo gimoro to onge kemiterae Bigosi Chris gimi wacho mako dhoga to nikech en achiel kuom jogi kuma ne okawo pachgi e BBI process ji question ndange na paro kod abira achiel kuom gi en ker no ketho katiba no koluoro ker no koso mar norem mar bed kar katiba tenda pa auchiel mangi integrity kache kod gitimo ber kod office mari obe no miyo doho ne luonge ni Mr. Kenyatta achiel kuom moko achine pa japiny ne okawo process nyiri joma no chako kod gin jopiny gimora moro kathore magini chalo gima olwar pungulu pangla gi dho Steve Ogola meno kilwacha na bena sekele cheno nieri bottom line isiro gik mano wacha para gabiro giki mokwongo nyaka yien no process my BBI ne rach to it no ka opachi ne ko ka ok ni di bura keshi akadhi
Okay. Onge bura mana dhi e gik ODM go. Gigo ne gin gik ODM, nolok gik ODM. Ai BBI ne gir JDM. Purely region ka ne gir ODM. Migosi Chris. Gini en gima nochak kod Ker kachiel kod Migosi Raila Amolo Odinga. Ro Harun. Yes. Wachna ng'ama ja ODM mane coordinate gino Nyanza. Ne wantiere kod ng'ane Madanji. Madanji coordinator. Kachiel kod aka gi Migosi former MP magi. Madanji. Yes. En jatich ma county ma Kisumu. Yes. Ma tel gi ODM. Yes. Ere kado thegre ODM. Jakoyo independent candidate. Okay, no dugi ODM. Yes. En ja ODM. County commissioner, en koro kitie bar nitie. Yes. Koro gitiyo chon jo koni mane control koni. Yes. Either ko kinja sirkal ti ja ODM. Okay, koro kamichungi yie gi doho ni gik moko 17 mane giwacho doho nitie kun ma doho koso e bende. Yes. Mabende kwa no objective nyaka be warango maber. Yes. Kirango ka kit initiating a popular initiative under Article 257. Okaginyal wacho no the process no. Onge regulation ma define kaka inyalo initiate process no. Onge regulation ma wacho no in minister kin MP. Yes. To you stop being a citizen. Yes. Koro kinyal initiate the process no. Except the president, a man go now execute executive power. And emenyalo wacho Goodman malo. Yes. En ema enyalo wacho en good responsibility momology ma en ka. To Waweru Junet will be gosi Raila Odinga. They are citizen. Okinyal deny gi ratich. Yes. Mar bedo Kenya. Koro iwacho koro negi kacha. Koro gino stop being a public in process. Okdo neno ne gin ji ariyo kende to gichalo joma dwa fulfill dwach gimoro gini eri. Kati bed na ng'ata chiel. Yes. You don't need the numbers. Yes. To ratichi. Wani kama chiko wache hodio. Yes. Nubel japari ya kara tichi iwinjo. Yes. Ratichi kata ng'ata chiel. Kari nyo di koto ng'ata chiel. Kaka to hujumu you today. Yes. Anyo di koto on your behalf. Yes. Ratego ni. Yes. Okethra tichi an kaja piny abiro on behalf of public interest under Article 22 of the Kenyan Constitution. So jogi ratich gi okonego magi. Kaka gidwa define no japiny kazi initiate a process to nyaka tim public participation, nyaka tim civic education, kidwa initiate gino kaka an. Idwa wacho nyaka tim public participation in the whole republic. A team civic education in the whole public. No one can start a process. Man amending the constitution. Yes. Manyiso ni kar chako process nieri doho no kier. Nitiere kambe doho mano wacho mane peka ahinya. Ne joma ne biro gi ne ok ne gin jolony, ne gin joma ker no kwanyo mana joge modwaro, to labo kwanyo joge modwaro. You don't need to be jalony. Yes. When they teach when they do amend katiba. The gochi ni committee of experts did. Committee of experts ne ibedo constituted by serikal. Yes. Kama nyawan tieni. Yes. Ene na process macha again they also ruling. This committee, this task force committee. That's committee naked steering committee. Nene to steer the process. Onge kama chike. Gima duoga wache no. Kir somo article 257. Onge kama giwache no mondi bed the participate i popular initiative. Nyaki bed 1, 2, 3, 4, 5. There's no kama defining kama. But overall, kisomo ruling me. Nti kundi moko ma aparo doho be korone ne revisit. Nikech ido ka the same ka BBI ne the goal independency of the judges. Makoro iriambo jaji tiji di bedo mayot. Apan doho ne non ma di mi tiji ka judges di bedo beto bado. Bedo mo ma reprep. Yes. Ma Judicial Service Commission ya lungi. Sonaru ni judge in kodo yiwe matin. Yes. So rapane ginena ekatana police no Inspector General go pa ma deal with those senior police and gino nendi weekend the police service man kodo bedo independent. Yes. Kodemoko. Yes. So jodo bende judges the security of tenant they bedo interfered with and mana paro no
emane bende omiyo odoho kuonde moko odhi e mirima, because kaka ne yudo kase judgment ne bedo pronounce ne tie mirima moro, but by and by odoho o communicate to gi communicate nikech iwacho ni ka imako exam ti imak gibedo ni gini en above 80% is fair now. Kodo kata because Chris owachi ni Paul Kumngadi jo judges ma wagin ji en dhano gi in gi kata bende gin professionals to wonde ni se biro ka pile ti chayo chendu ni eri chimora bende ayudo thuolo mabende anyalo dictate ne Chris kata sega chai chimo yudo thuolo minyalo dictate na ere makosa kane giwacho ni oyo adiri makene ne Mr. President kada Mr. Kenyatta ichayo chik ichayo katiba ni eri in ng'at moko subedo kuluoro gini eri the factors mang'eny mane rely on nikech ng'en ka ajana mikra example mamigona court no make a ruling the executive no one yes 41 judges yes the tamare to gin ko judges go overload budget ongis kirango someone's maybe sees everyone of the parliament okay kirango jo manondik ma irregularly the lugana jo mancho ket mang'eny ginene is CAS yes jo ge are illegal court no pronounce to kichamo pesa parliament no pronounce no dissolve they are not following the law two-thirds gender rule but kirango katiba ma Kenya the article 23 the article 3 not article 23 article 3 of the Kenyan Constitution joge kaoga oath I will protect, uphold and defend the constitution so kokinyal defend you are supposed to go home so odo no the history magiso bedogo god sirikani koso luro chik to kwa kato luro chik to niso kata na budget ya parliament budget ki peni company follow the budget process you don't know the budget manobed approve the budget policy paper ne wacho no wadhi bedo gu budget mar 3 point something trillion to budget makoro kel estimate makoro no bedo approve parliament one difference of 63 billion konzo the policy paper ka okagi follow kanyo yem kanyo yem korido kata counties and the decision on the counties be no one regard the law mani mangato penjo angomi jotelo weteni gin jotelo weteni do gine siasa wacho ni judges ne gin personal gi ker ne gi jaro ker ne gi chayo ker gi golo gi keto fuok mar mondo mi ker duok dala ker poko behave maber kod katiba kich ngene historia bia no sembero mi pimbo gumoro jogi so bedo ko chayo katiba kodi ngene the same thing man kiso chayo gimoro kora be okela ka adwa so mani history ka kiso kaya audio no so bedo ka behave a demonstrate ngani so timo 1 2 3 so buono kama to one chick wa mi wateko jo pen although delegated but your opinion me ko mi mare emi gin 3 arms of the government esiro mondo mi gidhi court of appeal nikech nyoro ne AG Kihara ne they could stay kendo bang 2 hours dogo dio stop kendo moko ling ni chal kagima gineni onge gima ginyalo yudo mbele court of appeal no keto court of high court mogolo to application man court of appeal mokesi Paul Mwangi god IBC en podo de mbele e paro ne ginyalo dhi yudo doko maber doko to chalo gimoro ma ing'en kaen wachna ada advice in kigi appeal chunyi ochung' kar kanye jo Kenya dwaro BBI koso bedo BBI celebration ne nitiere Nyeri ne nitiere gwenge kumaga yoili kairi nade Nairobi ne nitiere kuno moko matin kachiel koda kagi Facebook ineno ka ji mathoth loso pach paro pogre ka gisero judges gigi jo Kenya kech kayo jo Kenya ojo bad leadership jo Kenya BBI and another burden ma jo Kenya wajia jogi ka serikal riek serikal adawe appeal agidwa tim amendment orion as a lot of these sections ma wagoregi can be done through parliament
under Article 255 and 256. So then but executive ok nya med gi parliament. Okay, kuchonya kwa med man. Yes. We can get what we can get Yes. to this parliament. Yes. To kanene waloko waketo prime minister no loke nande. Okay, to keep parliament, but game machano ne winjruok. Mara code. They can still win, no? Okay. So that they are, I mean, what is possible? Okay. To the rest, kata Kenya rango gimanyo giteru ka referendum. Ngengi nyoro oko deserve referendum. Okay. Watie kwa chini leje bung. Watie gi wach mar wajia. 1 minute nikech wach nyakobo go mbaka weche gi kimag 5 judge bench ni rema lach mbele kai kachele gi siasa bene mamoko. Waneno ka governor ma Bungoma is on record onego beni bedo impeached. To waneno ka bange MC ocho nogo ne gisimu kumalo kor Karuto kache kod kor ka Keruru Magai Kenyatta. Governor wa Migori Zachary Kothubad no dwaro mondo mine dhi dala ochako dogo weekendo. Governor Makalu is on record kai wacho ni ginindo gi assemblies giwere godo kwae mok nya bedo impeachment gibanyo nya bedo impeached. Kaluo ler koso governor mok wer wen sirikal mtero dala. Kinyo kamera ne tero. John, it's a sad story. Kaluo chido kabisa. Ingen the revolution is very strong. Assembly utegno. To assembly no the voice of their soul. No gin gidwa rango gimike to fuko gi. Girango kaka gigerre. Actually, devolution is the best thing man. To giusa dieri koso gogi agoya kaka jomochung karakad. I wish no one equal to law kodi. The evidence mangeng kaka assembly to gitiyo. Ma kata kanga nyalo wacha no hanginigi. The evidence kids assembly ngenge collapse. Koro impeachment mar governor ka MCAs do impeach ginyalo timo. To given the MCAs ikit oversight itimo go MCAs kod jopiny be nyalo choko signatures gi mondo gi impeach governor, although it's a long process but they can do it. Can the evidence so the court will give you the guilty kod gi nyalo impeach but MCAs go party leaders wa oknyal make governance account. Okay. Ket en chiro. Yes. Office governor. Yes. En chiro mikawe pesa. To mondo kidwa wacho gimoto governor osomigi mono kata mana party leaders kata mana youth leaders nigi party MCAs nigi party ngad gino gi kanyo migosi Chris Owalo watime juma ne roma nyena no kasina director mara Zero Babel Insa ni Haron sachi userumo live chendo mari mar kuku mar wach okadwa ketho sa molengo kaka wasedhino ero okwa kethe kata kamari kumacho geko emocho nyako chop kama chopo ne nyinga en Haron Tieno ochako doga time ken ching machelo kuku mar wach ero kama na juro te mchini do chopo kara kochakore koda giwendo na Chris Owala sine producer mara Zero Babel ka chiel to koda ka gi Kevo ka chiel gi Sara Ogada dudo te mantiere editing team to kodi in janena Malori TV maneno wa juma ka juma kendo ki old godo kuku mar wach oriti makawono ero kamano.